Naklamine mantie duond bura mar ODM kod jotelo mopogore opogore obedo gi romo mar twak e weche mag siasa mag duond bura no kakoro girango kaka ginyalo medo mbii mar ODM e kaunti ma Nairobi. Kutane kod jakom mar Gimasi Ongore gi kwa jokanyo duto mag ODM omed tiyo kanyakla ne dongruok. Kamano bende gi kwa joma mine mondo mi ondikre kaka jogo ombulu mondo mi giyier jotelo malong'o mabiro rango weche mag dongruok. Bende giseyo jandiko moro e mbui magiwacho ni nyaka koma Aida Odinga ng'uono kuom gik ma osebedo kowacho e wiye. Mon ma waluongo kaka wuono gin mon karibu 500 wane grassroots. Magi gin mon mag grassroots mag cells. Wabiro go kod gimbaka mondo wanyisgi ni chama pod otegno kendo wawacho ni chama iko imara. Chama en ODM. Wabiro wuoyo gi mine ni wang'ni kwadwaro ni mondo wayud kombe te to nyaka wakaw kura. Nyaka gidhi piny kacha jowuotwa manyocha otieko GNCs okaw ombulu mondo kwadhi yiero to wayiero suit machunga. Mavrin miye min piny luor mano to wabro luori. Mama no waluoro omiyo kiwuotho town ka kiye mara mirome gi mama kwae ng'uono